Ka odhi e wach malit en ni ji ang'wen mawuok e familia achiel nowito ngimagi bang' mach muoch kendo wang'ogi e odgi e gweng' ma Bonyando e kaunti ma Kisii. Majno mayangore ni nyomuoch e otieno ma piny oru godo kawuono oweyo ka miyo otho kod nyithindo adek. Obila dhi nyime kod timo nonro e masirano kapok oyangore malong'o gima dine kele. En masira moweyo gweng'no gi bwok. Tunasikitika haswa kwa kitendo ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, pahali ambapo tumepoteza watu wanne katika familia moja. Kiini ambacho kinatafutwa kenye kimezawazisha ama kuleta mauaji kutokana na moto ambao umechoma watu wanne bado iko ngali katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi thabiti kujua haswa ni nini kimetekeleza ama kimesababisha moto. Kama tungekuwa na ile gari ya kusima moto ingeweza kutusaidia, maana tumesima moto masaa mawili. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani kuleta hapa kusaidia. Wananchi walijaribu kusima moto lakini ikawashinda nguvu. Katika hiyo incident, Richard Juma alipoteza bibi na watoto watatu. Mtoto mmoja 6 months, 7 months na mwingine miaka 7 na mwingine miezi 10. Nyakwar Magaji wang' higni 10 mokadho.